Millicent Adhiambo kum report manimba kowuok Kisumu kotenore kod weche madhi nyime sani dwaro mar Jumatatu kod okenge ma giwacho ni gibro kawo poni ok owinji ywak margi yo makare. Ka wadhi nyime ni Jo-Scout mayande ne tiyo kod bad migawo ma ochung' ne rito le mag bunge mong'ere kaka KWS masani orak margi orumo dwaro mondo sirikal ochiwnegi orak manyien. Jo-Scout go yande konyo e chenro mopogore opogore kamoting'o puonjo oganda kaka ginyalo dak kod le mag bunge, chiwo ripot ne KWS kotenore kod wuoth mag le mag bunge e kind chenro mamoko. Kaunti ma Migori ka otelgi kod Victor Minyiri wacho ni piny owacho ochungo orak margi ma gisebedo godo kuom kod KWS kuom higni 2 ma okalo ka ok omigi ler gimomiyo ochunggi e tich. Minyiri wacho ni kaka Jo-Scout ma KWS gisebedo ka gitiyo maber kendo tich ma gisebedo ka gitimo osekonyo oganda e duoko piny ywaruok manitiere kind oganda kod le mag bunge kaunti ma Migori kanyakla kod kauntis mamoko. Mane osir kod Kivito Mwita ma wacho ni nyaka ne piny owacho ochung orak margi giwinjo matek. Mabibi wametuacha. Sasa tunaomba serikali, Ruto mahali huko, Rebecca Miano, Director General Erastus Kanga, tafadhali sit with Mr. President so that you discuss this issue. Scout wanaumia hapa nje. Sisi tumekuwa na Kenya Wildlife miaka 2. Na imagine tulimetolewa hata bila barua yoyote. Hatujaiona hata chochote kuhusu Kenya Wildlife Services. Tumekuwa tukisaidia Kenya ukulima wa wanyamaporini. Na imagine saa hii tunapewa ripoti kutoka mashinani na hatuwezi wajibu sababu hata simu ishapotea sababu ya pesa hatuna. Serikali irudi chini iangalie wabunge zetu waongee juu ya hii maneno yetu. Tulikuwa kikazi lakini tukasimamishwa, hatukupatiwa sababu kamili ya kusimamishwa hiyo kazi. Na wengi wetu hiyo kazi ilikuwa inatusaidia. Pia ilikuwa inasaidia wakulima ambapo tulikuwa tunaenda tunawafundisha jinsi ambavyo tunaweza kaa na wanyamapori.